Uganda ma jodhot ma Kasai Nyakache County ma Kisumu obiro kanyakla mar tego riwruok margi mag dhi tiyo godo e chwalo dongruok margi e sekta mopogore opogore kaka somo, gedo kod mamoko. Nyasi mar sidho ayanga riwruogno, Ruoth Mandingo Robert Omolo opuoyo riwruok ma kamano ka opuoyo jolony ma ochung' kodgi moriwo koda jalendo Trevor Mbija, Patrick Ouya, Kalausi kod mamoko. Elizabeth Ajode nitiere kod ler. Dwaro maduong' mar Jo-Kasai mar neno ni riwruok margi obet kod oboke koro ni nyonya golemo kendo gipuoyo mano kaka yo madhi konyogi e wuotho kanyakla e loyo midhiero ma okwako alwora margi. Kane oloso e nyasi mar yango riwruok margi, Robert Omolo ma en Ruoth Mandingo olero ni dwaro maduong' mar keto kanyakla Jo-Kasai e riwruok duond Kasai en yor jiwo dongruok e sektas kaka somo e kind mamoko. Kako oganda achiel, kako owete, kaka nyuola, ito gine gik manade ma kwatimo kendo wariwe paro to nyalo chorowa mbele e weche mag dongruok, e weche mag somo, e weche mag wang'a yorewa, e weche mag sitima to kod gik mamoko ma affect ngimawa nyaka mag environment. Riwruog duond Kasai oyango ni oboke ma opodho riwruok margi koro omiyo gi teko mar somo dongruok kod tudruok gi migepe mag sirkal, riwruoge ma ok mag sirkal e kind mamoko. Wachako wuodhni, wabiro dwaro mondo departments te mag sirkal watudrego kochakore county nyaka national government, non-governmental organizations, NGOs. Waikore mar tiyo gi NGOs mondo wakel maendeleo. Ajenda wa maduong' en loko kit ngimawa, kelo dongruok kod loko ngima jogo moko nyalo. Okay, Kasai kende to ne Nyakach duto kod piny mzima. Jotelo mamoko e riwruogno okwayo Jo-Kasai mondo omed bedo kod hera, gino mabiro konyo medo dongruok e kanyaklano. Thuolo ni we are united kendo pod wamedo kwa Kasai mamoko ni wamak lweto mondo wabed kaka oganda achiel. Agombo mine te mondo bi odonje e riwruok mose register, agoyo negi miero kamano. Mapok register wagombo ni mondo gidhi. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kwa mbele ni jogo mantiere kod ng'ol koro dwaro mondo mi sirkal ochun kembe ni nyaka kete tim pend chik ma jiwo neno ni ji mantiere kod ng'ol bende ondiki lew mag tich. Kopogre kod ma bende ma kuom jopuonje mag skunde ma puonjo jopuonjre mantiere kod ng'ol ywak ni chik mar somo okete tim manyate wi kaka ichwalo omenda mar somo. Judith Omondi nitiere kod ler. Nyairicha Special School, achiel kuom skunde mag piny owacho mayudore e kaunti ma Nyamira, skunde makinde mathoth paro ok bi ka bende yudo somo kendo ikedo ne ratichgi mana kaka ikedo ne skunde mamoko mag piny owacho. Gedo gi oko nenore maler kendo kata mana gi iye kombe bet nenore ni nitie rang'iny maber ka ipimo kod skunde mamoko mag piny owacho. Kata kamano nitie ma opondo ma ok ding'e mana ka opimni.